gilo. Kik ibed gi paro moro ni nyalo ingo kongo man ka. Kata in kamano wabe waluori omiyo ne wachako gi nyithindi wasechwado mana waketo piny. Wachako waluongo nyathindi machielo wachwado waketo piny. Sani koro wadwa chako kodi. Gik misetimo dongo. Gik misetimo dongo. Lengle noneno gima nitimo. Ajeno noneno gima nitimo. Mari noneno gima nitimo. Naneno. Abe noneno gima nitimo. Sani koro wadwa madi. Wadwa madi. Wakwayo ne kawa madi kaponi welo biro mekwa makdowa. Kuka ni fara ya pego. Owese. Chablenya. Jogo mabeko ka. Okwagere mabera. Okwagere. Jabiro mangegi. Kinjo chode ageni sa jimanga. Angeni sa jimanga yaka. Duto kwang ne chimre gi yot kir moko wang ni ne. From 34. Kagi ni loji. Kagi ni loji. Diriti. Agelo ilma wuyo kodi kagi ni loji. Potol. Megi eteko. Maru mosianda gi kod ne. Miwa. Megi eteko maru mosianda gi net suna kecho. Potol. Megi eteko marido tana. Potol. Two different things. Ani keta. Atulo room ceiling elo faberio. Consider from Ruma vya nenda John kabang babi kata kitanda bana tulo kae achio ukinyi aido ka tulo room ceiling elo faberio to kanende kitanda arengo court 45 timo da timboro na barbon adonje room kinya kwa tulo room na chopo ukinyi ana poka ya pio pongo na chio kwa pesa maruba ndo kotu matimo be Chikri kod watir kaponi wadhi loso welo nyingwa bendo losre ekano yawe duoko ni erokamano Agila duoko ni erokamano Like compost kama wana ekano na bende jachika gili bendo abe kongo ni ujo pesa ni mokwa pesa ni bendo wana Omera abeni ngolia Saba. Agila nyanya. Saba. Potol. Two different things. Terera chipu kati daikon poti. Terera pile cake.